Tuko picha dhula kuom kinde mathoth ne owenega mana chuo ei pap kata oko mar pap kathothne kata mana paro modok korka weche mag tuke adhula ne ithoro chiw mana gi chuo. Kata kamano ma en koro gima lokore ka sani Wakeini bende osegoyo okang' e weche mag tawo tuke mag adhula. Ripota marwa e kaunti ma Siaya George Amollo notwak gi moko kuom Wakeini ma jokudh firimbi e tuke mag adhula ma pacho ka kendo koro omiyowa sigandgi e yo machal kod ma. Saboro odiechieng' elap mar tuke manyilima e sub-county mar Rarieda en opich adhula mar joma chuo e kind tim mar Dero FC to kod Asembo Combined FC ka jokudh firimbi gin kaachiel gi Elizabeth Magolo to kod Magdalene Anyona, kendo e tugoni Elizabeth ema kudho firimbi e dier pap ka penjo en ni to ere kaka ne ochopo e thuolo mar bedo jakudh firimbi ahinya te tuke mag adhula mathothne itayoga mana gi joma chuo. Mpira naero chakre chon. From primary school, ne atugoga, naero tugo football gi yowuoyi. Koro kata kana biro tedo wiyo makae, to ne pod an gi passion mar tugo mpira ni. Koro sama ne watugo ne nitiere referee moro dhi late iluonge ni Kennedy Awino. Kennedy Awino chieng' moro onyisa ni in mane niga kitugo ni. In coach, we coach mpira be referee nigi pesa. So in Division 1, I'm officiating as a center referee. Kata kamano ok Elizabeth kende emosemuko mbawa. Nyawadgi Magdalene bende en jakudh firimbi. Ajapuonj to ambe an referee. An assistant referee Division 2. An achako mpira kaja primary na aero mpira sana. Kaja class 5. Koro kanye machake mpira emadhi go secondary school. Koro katieko tadonje Kisumu Leeds mane tugo nationwide then sani NSL. Koro from there ema koro ayudo go interest. Giwacho kata kamano ni kato bedo ni gik moko tinde olokore kendo gin bende ginyalo yudo thuolo mar tayo tuke mag adhula nyaka mag joma chuo to obadho to pod gikalo e maka gi kacha. Number 1 kaka wacho ni players bedo violent gineno ni this is just a lady and we are men, we are above her. Gineno ni in giming'eyo kanyo onge. And then challenge moro kendo ma wayudo kidhi kamoro coach neni ni ma lady referee ma ok nyal. Decision seche moko ma wa make iyudo ni player no seketo mentality ni ma ng'ama mama. Koro kata ki mek tineno ko react no biro ni mondo tema ne kinya change mind nicha. But koro yuda ni kissing a laws of the game go to kori beda strict. Kata kamano gichung' kar tiendgi kata ko bedo ni thothne gikalo e obadho mathoth e kinde magitayo tukegi. Seche moko inya bet expectant inya mako ich. To kapo ni mako ich ing'e ni dok piny. Koro yudo ni kitieko ng'e dog e fitness bi dog back dendi dog normal bi bed assessed badwoki kama ne intiecha. Nonro bende yango ni oseyudore ni jokudh firimbi ma Wakeini emosebedo katayo tuke mag adhula e yor ratiro kendo e yo mohuyanga. Aneno ni referees manyiri ber kata ma female ber. Duomo gi ber en gima ne ok gitim. To koro koyudo chance manyalo time, otime ma ok nyalo favor team moro amora. Ka Wakeini ma jokudh firimbi gi wacho ni pod gin gi lek mathoth e paw tuke mag adhula. Chunya ne gombo ni asude malo chieng' moro be a officiate Premier League. Amba gombo chieng' moro ni kake Mary Njoroge no dhi World Cup ma women. Ambe chieng' moro achope kanyo. Elizabeth kod Magdalene gin ranyisi makende ni duto nyalore kendo tije ma joma chuo nyalo timo Wakeini to koro nyalo timo e maberie moloyo. George Amollo, Ramogi TV, Siaya County.